sekta mar somo mar payo lony mitiego kaluwore kod lai manyien mar CBE. E romo manokelo jo kanyo mag sekta duto e boma ma Nairobi kama oriwo jopuonjre gi yango chenrogi kamotelo en lokruok ma oseketi e tiego jopuonj ahinya to ne lai ma pod onge kod jopuonje e senior secondary. Judith Omondi miwaler. E kinde ma piny Kenya riore kendo keto lai makare mar chwalo kit somo mar CBE mane ochakore higni bora ma okalo, kuonde tiegruok mamalo bende koro yungni kendo manyo kaka giloso tiegruok maggi e yo ma oluwore kod kit somo mar CBE. E romo ma okelo kanyakla jopuonjre, mbalariany duto ma pacho kaka achiel kod apisas mag piny owacho, jagoro ma ongirore migawo mar somo Beatrice Nyang'ala oyango ni lai mag tiegruok duto mag kuonde tiegruok mamalo iloko kendo kochakore gi jopuonjre ma ikawo higani, kit lai mar CBC dhi chako neno e kit somo ka somo. At the university level, we are preparing to receive this CBE graduates in 2029. Already, all the universities are undertaking pedagogical training. We have also reviewed the coverage and scope of our programs, and we know there are gaps in areas like the sports, the creatives, and going forward we'll be admitting more teachers to be able to get the expertise that is required to deliver these courses in our universities. Kama omi pek sani kod thoth mbalariany ma pacho ka ahinya to mag piny owacho, en tiegruok mag jopuonj manyaka sani ni kod dwaro mamalo ahinya to jopuonj mag tije lwedo e skunde mag senior secondary. We started by preparing the schools of education, because then these needed to train teachers who already have to go and start teaching these students in junior secondary schools, in senior secondary schools. So we started there first to ensure that they are properly, as our graduates leave the universities, they are properly Duol maketo jopuonjre e mbalariany bende oyango ni gichako tiyo kanyakla kod jopuonj mag senior secondary e tiego jopuonjre ma oseriwore kod grade mar 10 kuom higni 3 ma gichano bedi e skunde mag secondary, ka giyango ni ma dhi kelo yot ka jopuonjre gidonjo e kuonde tiegruok mamalo. This is a beginning, this is a journey that we are going to walk with the students who come into grade 10, so that as they move to grade 11 and grade 12, then we will be celebrating the competencies that they are able to acquire as they go through their study. Just like we've seen students who were, in the current, environment, be seen not to have performed well with a D+, now working in the US. That is the kind of conversation we want to see. Kupogore kod lai mar 844, laini mar CBE bang' higni 3 mag jograde mar 10 e senior secondary, moko kuomgi biro bedo ni ondisore ne tich kata kapok gidhi e mbalariany. Judith Omondi, Ramogi TV.